Jatend piny Kenya William Ruto koni kapok odeko to gedo mar kar alam mantie kar jot ma jatend piny Nairobi ibiro chak ger. Ruto manoyuore alam ma kawuono e kanisa no olero ni ber loso kar alam machiwo luor ne Nyasaye. Bende omedo ni riwruok kod kwe mar piny en okang' madwaro ni oganda jokenya duto mak motegno. Omedo ni Kenya osego okenge makare mag bero ngima kod ochumi kaluwore kod yuto mabiro wuok e pur mayudo mijing'o kod koth machwe thur kae. Na wakati unapambana, the life unfold. Every stage there is unfolding of destiny. Mungu anakufunulia na ndiye anasema kile ametufunulia ni yetu. Anaenda akikufunulia hata kusudi lake zaidi na zaidi. Once your purpose to move forward, God will unveil. Na tunamshukuru sana kwa sababu ya baraka ile amebariki nchi yetu. Ametubariki na mvua, ametubariki na mavuno, ametubariki kwa ile mipango yote tuko nayo. Tunaona mkono wa Bwana katika kila jambo tunafanya katika taifa letu, masomo ya watoto wetu, mipango ya afya ya taifa letu, mipango ya ajira, nyumba na zile zingine zote. Na tukiwa hapa katika State House, Mungu atatupatia neema pia tupate mahali pengine ambayo tutapata nafasi ya kuabudu bila ya watu wengine kukaa nje, na I'm confident that God is going to make provision for us to have a place where we can worship God in this compound. Kwa hivyo asanteni sana.